Oimore Nyakoromogi Sadek mar otieno intiere kama kare mondo miyud weche manyien mago mosetimore pacho kaendi ma bende wasebedo ka waluni kendo waikoni e odiochieng'ni. Diche ma kawuono nyithindo 21 ma bende ne owito ngimagi masira mar Endarasha ma bende ne osebede ka iywago kuonde mopogore opogore. Ne otimnegi alam kendo ik margi ne otimore gwenge bende ma opogore opogore. Diche ma kawuono bende ni tiere weche makone kod kocha motenore kod ng'anyo manobagi pacho kaendi kod kweth ma Gen Z jogo manyalo bedo ni nitiere kod lwedo ng'anyo makamago. Piny owacho koro yango ni biro kawo negi okenge mager mag chiko. Machielo biro nitiere kod weche ma otenore kod rito alwora gwenge mopogore opogore pacho kaendi kaachiel kod mago mag siasa. Magi to kod mamoko mathoth magi weche ma omiyo pek. Hillside Endarasha Academy Fraternity finds it hard to believe that you are no longer with us. Ne en lit kod kuya lamo mar apar mar ringre jopuonjre manyocho tho e masira mar mach e skund Endarasha Academy Nyeri. That high-level prosecutions will ensue anytime from now, including political leaders who financed, and we have evidence they financed people. Migawo mar arita Kithure Kindiki wacho ni obila ne otiyo maber e rakruok gi jong'anyo mag Gen Z ma wacho ni ne nigi paro mar loko sirikal. The strikes are now concluded. We have gotten a breakthrough. Jopuonj kod jotije mbalariany ochungo ng'anyo bang' keto winjruok gi piny owacho. Oseng'ade matindo dong' mana puothe kendo le ok inyal yudo e forest. Chenro maduoko ngadho mar bungu ma Kodera ochakore ka riwruoge moko mag piny owacho kawo ting' mar pith mar yien. Nyakoromogi leo matudruok 33600 achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. En be nyalo achiel kachiel e Facebook page na mar Ochieng' Emmanuel Ago kod mbaka e chakruok nyaka giko. Jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Kawachako en jatend migawo mar arita ngire Kithure Kindiki osingo ni piny owacho dhi chako kawo okang' ne jotelo kod josiasa madito e pacho kama itudo gi siawo ng'anyo mowacho ni en mar temo thulo piny owacho mar William Ruto oko. Kindiki molose nyim komiti mar od bura dok ne obila ewi seyo kaluwore gi kaka ne girakore kod jong'anyo mag Gen Z. Chris Owino miyo waler. I have been asudite. Dweche adek bang' ng'anyo mag rowere mag Gen Z mane oweyo ji mathoth ka olalo ngimagi, jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki pod onyonore motegno ni obila ne otiyo kaluwore kod chik. Ka olose nyim komiti mar od bura mochung' ne arita, Kindiki omako chung' motegno ni kata odoko ni obila oseyudo sayo mathoth ewi kaka ne girakore kod jong'anyo, obila ne otiyo kaluwore kod chik. It is not scientifically correct to say that when someone is reported missing, they have been abducted. It is also not scientific to say that if a missing person report has been made, that person has been abducted because they were participating in a demonstration. Kuom thuolo machielo, Kindiki pod oramo ni ji mane olalo ngimagi e kinde ng'anyo gin ji 42 ma ok ji 60 kaka osebedo ka iwacho kod duol mochung'ne ratich oganda KNCR. High-level prosecutions will ensue anytime from now, including political leaders who financed, and we have evidence they financed people to loot shops, to kill Kenyans, expose them to danger, and we cannot countenance the kind of mayhem we saw in July and June. Kalore kod Profesa Kindiki, ji duto mane otho e kinde ng'anyo ne ok ochiel kod magina kod obila, ka owacho ni moko kuom jogo ne ochiel kod magina kod jonjore mane odonjo e ng'anyo. Kindiki omedo lero ni ponono ni obila ne onindo e tijgi, piny Kenya ne doyudo midhiero maduong' e kinde ma jong'anyo ne omonjo od bura mamalo. We also had an attempt to burn
and violate other protected areas. And those who took advantage of that expression of democratic opinion to commit crime also and intended to access State House and take it over unconstitutionally. Gichir, Kindiki osingo ni sirikal dhi chako tero e doho josiasa kod jotelo duto mane osiayo chano kata siro ng'anyo e yor omenda. We will do it. So we are going to prosecute high-level people who assisted criminals to harm other people, to destroy infrastructure, and they even made an attempt to actually bring down such a serious institution like the Parliament of the People of Kenya. I submit. Mabiro e kinde ma josiasa ariyo machiegni kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua ichano donjo negi e doho kod ketho mar siayo tulo e kinde ng'anyo mag Gen Z. Josiasa go gin jaod bura ma Embakasi North James Gakuya, Benjamin Gadhiru mar Embakasi Central, jang'ad rieko e weche mag siasa ne Rigathi Gachagua, Wambugu Gunjiri, jating' ndai ne Rigathi Gachagua, Pius Munene kod George Theuri. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owuok mager gi migawo mar arita mowacho ni badhore kendo miene kanyakla kod jotelo mamoko gi tulo mag ng'anyo manotimore pacho ka dweche 3 mokalo. Gachagua wacho ni jochiw arita ema sani tiyogo e yo ma ok ni kare mar kedo gi josiasa. Oloso bang' ka jatend migawo mar arita Kithure Kindiki wacho ni piny owacho dhi mako jotelo ma itudo gi ketho mag temo loko piny owacho kokalo e ng'anyo mag Gen Z. George Bati Mioler. Seche mano kende bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki lero ni komiti mar od bura ne sirikal dhi goyo gono ngoke madito ma itudo kod siro ng'anyo manotimore pacho ka mondo giduok penjo e doho e wi gima ging'eyo bang' obila mag okwach kich timo nonro margi. And I am informed by DCI that high-level prosecutions will ensue any time from now, of including political leaders who financed, and we have evidence they financed people to loot shops, to kill Kenyans, expose them to danger. So we are going to prosecute high-level people who assisted criminals. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kokalo e mbui mare mar X nenore kama oduoko Kindiki ka okone oganda jo Kenya gin jomariek kendo ma ong'eyo chandruoge manomiyo gidhi e ndara ka bende onyiso bede migepe mag sirikal mondo kik yie ti kodgi e weche mag siasa. Rigathi koni timbe mag tiyo kod bede migepe mag sirikal e chiwo kum ne jotelo mani kod chung' mopogore weche mag siasa en kido manitiyogo e ndalo mudho ma ok owinjo bed ni timore e ndaloni. Koparo ne oganda jo Kenya ni kinde mane gikawo telo en kod jatend piny William Ruto ne gisingo ni ok gibi yie ngang' mondo apisa mag arita ti godo e weche mag siasa. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua okoni en onge kod lwedo moro amora e weche mag ng'anyo koluwo ni joma chano mar thiche oko ni kod paro mar joka obel kendo gitemo miene kod chilo ka gitude kod ng'anyo manotimore pacho ka dwe mar 6 higani kama ne jo ng'anyo dhi nyaka e od bura maduong' mar piny Kenya. Kaluwore kod oboke ma ogol kod obila mag okwach kich DCI, giyango ni nonro margi maling'ling' ofwenyo ji ma itudo kod chano siayo oganda mondo wiye owuog oko kendo siro e yor omenda ng'anyo manotimore tarik 25 mar dwe mar 6 mar higani. Jotelo mokwach kich tudo kod chano kendo siro ng'anyono oting'o jaod bura ma Embakasi Central Benjamin Gadhiru Mwangi ma bende ong'ere kod nying mar Oledhi kaka Meja Dong, jaod bura ma Embakasi North James Mwangi Gakuya ma ikoni ne otimo romo e magawa moro e boma ma Nairobi kendo bang' kano dadhogi ne gitamore chiwo simbegi mag ong'we yamo mondo timnegi nonro. Mamoko ting'o George Theuri, Martin Derrick Wanjiru Mbugu kod Pius Munene ma ikoni gin achiel kuom ji mani machiegni kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Magi timore e kinde ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka oloso e kinde alam ne ringre jopuonjre 21 manowito ngimagi e Ndarasha e kaunti ma Nyeri ochayo ji machano thiche oko. People of the mountain are very good people. They are very trusting and they are very kind and they are very loving. They return love with the love. They return kindness with kindness. They are very forgiving, but they don't forget. Kakoro weche nenore kama medo bedo makemkem e tend sirikand Kenya Kwanza. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua omako chung' ni en mana ng'at migeto kisiasa ka jatend migawo mar arita Kithure Kindiki
to ramo ni ji manokelo tungni e pacho ka nyaka duok penjo. George Bati, Ramogi TV. Elipot mopong' kod lit kod kuyo nyasi mar alam ne ringre jopuonjre manowito ngimagi e masira mar mach e skund primar ma Hillside e Ndarasha nobagi kawuono. Nyasi manokelo kanyakla jonyuol, jopuonjre, wede kod osiepe kaachiel gi jotend siasa. Jonyuol nonyiso lit ma gin go kuom wito nyithindgi ka gavana e kaunti ma Nyeri Mutahi Kahiga osingo ni gibiro chung' gi jonyuol go kendo chiwo sir mowinjore ne jopuonjre mane gigi owang' mondo mi giduog e skul mar dhi nyime gi sombgi. Lydia Okeyo nigi ler. Okinyi ma tich ang'wen, ringre jopuonjre 21 mag skund primar ma Hillside e Ndarasha manowito ngimagi masira mar mach manotimore e skundno tarik 5 dweni nochopo e alap ma Mweiga Stadium e kaunti ma Nyeri ne alam mar rapar. Achiel kachiel ne okelgi e hema manolosi ne nyasino ka ikogi gi jonyuol, jopuonj, wede kod osiepe manopong' gi lit kod kuyo. Kaluwore gi lit kod kuyo manokwako lwasino, jodolo nokawo thuolono ne lamo ne jonyuolgo manopong' gi mirima kendo gwedho ringre jopuonjrego kuom thuolo mogik kane pok otimnegi nyasi mariko. Ten skund kokalo kuom achiel kuom jopuonjgi noluongo nying jopuonjrego achiel kachiel gi kitgi kaka yor nyiso tudruok machiegni mane gin go gi jopuonjrego. Success Kingori, responsible and disciplined. Samvin Munene, cheerful and well-groomed. Japuonj Benson onyiso lit ma skundno nigo kuom wito jopuonjre 21 go moko mane gichako godo katindo kendo ok ochako skul kod mago mane odonje skundno ka oya skunde mamoko. We Hillside and Ndarasha Academy Fraternity finds it hard to believe that you are no longer with us, with memories of your hands holding pens, writing assignments, drawing with pencils and coloring with crayons. CBC has been interesting. Jopuonjre mag skundno nyiso lit ma gin go kuom wito jowetegi ma gisebedo ka gisomo godo kendo gisebedo ka gidak godo kaka owete. We've come a long way. We've learned together, played together, ate together, and prayed together. It's painful that all these moments are now but beautiful memories. Together, we worked tirelessly in the big hope that in the long run, we should become that which we had constantly reminded ourselves we would want to become when we grow up. Jonyuol jopuonjrego manopong' gi lit kod kuyo odwoko erokamano ne Nyasaye kuom mich mar nyithindogo kendo osingo siko paro nyithindgi kata mana bang' masira makamano. We parents choose not to complain, but sojourn on with your wonderful memories of joy, laughter, courage, which you brought in our lives. Your memories will continue to inspire and uplift us as we navigate this world without you. Josiasa manoyore nyasino kotenegi jaloch jatend piny Kenya Rigathi Gachagua otiyo mos kuom masira makamano ka gavana ma kauntino Mutahi Kahiga osingo ne gibiro chung' gi jonyuol ma wito nyithindgi kendo chiwo negi sir ka bende osingo chiwo sir mowinjore ne jopuonjre 143 mag skundno ma sani ni pacho bang' masira makamano mondo mi giduogi e skul kendo gidhi mbele gi sombgi. These young souls, innocent young boys, our heart cries for them. When you look at them, their innocence, they are no more. It's much better for parents to be buried by their children as opposed to parents burying their children. Wale watoto walirudishwa na moto zero, walibaki na uhai na nguo ambazo walikuwa wamevaa. Kila kitu kingine chote kiliungua. Kwa hivyo tukaonelea kama kamati tutahakikisha tumewapatia dignity ticket, kitu kidogo ndio waweze kurejea shule. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka ogolo paro mar loko nying skundno obed Hillside Ndarasha Memorial kaka rapar mar jopuonjrego. Mheshimiwa Waziri wa Elimu, I handled Changoli tragedy when I was the Minister for Education, like you. Those were secondary school young children.
It was tragic. Then we came up with this amazing approach kwamba katika all the school dormitories, jameni msikubali milango ifunguliwe kindani. I was going to propose a name in memory of these little ones here, Hillside and Darasha Memorial School. Chenro mar iko jopuonjrego nochakore kawuono bang' nyasi mar alam kama jopuonjre 9 noiki e miechgi. Jopuonjre 10 igeno ik tich abich ka 2 ma odong' ibiro iki chieng' ngeso. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Ng'anyo mar jopuonj kod jotije mbalariany mosebedo kadhi nyime pacho ka ochungi. Bang' riwruoge mag UASU, KUSU kod KUDHEA chopo e winjruok gi piny owacho ni osach gibiro medi gi atamalo ma e kind 7 nyaka 10. Migawo mar omenda bende oketo tenge shillings bilion 2.5 mar chulo gope mag osach jotijego. After all this, we are now ready to sign a return to work formula, which will mean that the strikes are now concluded. For academic staff, the employer undertakes to immediately pay the basic monthly salary at the rates advised by the government with the interministerial committee as follows. For grades 13, 14 and 15 at 7%, and for grades 10, 11 and 12 at 10%. We have taken the low-hanging fruits. The rest of issues will be completed in 1 month's time. We have gotten a breakthrough that then makes me to tell our members that we have a deal. We have been striking and we have struck until we have striken a deal. We are happy that in the history of strikes in the university sector, this was the shortest. Kodong manandala bich kende tuloro chenro mag okumba mag thieth mar NHIF kendo chenro mar okumba mar SHIF chakore ayanga. Jotelo migawo mar thieth medo jiwo jopiny mondo ondikre chenro no. Kata kamano jopiny bende pod nigi ng'ur maka gi kacha ewi kaka chenro no itayo. Director mar migawo mar thieth Dr. Patrick Amoth olero kaka chenro no biro timore. Cleophas Oluoch nigi ler. Director maduong' e migawo mar thieth Dr. Patrick Amoth ochiwo ler ewi chenro mar siro thieth mapacho kae lai manyien mar SHIF ka owacho ni en gino maber ne jo-Kenya duto mabiro bedo ka ondikore e bwo ndalo 5 mabiro. To jogo mayuto gini piny, gibiro chulo ang'o? To sirkal chano keto negi omenda marom nade monego gichul? Nitie pinje mibiro penji dak e ot machalo nade, in gi stima dala ni kama be wanyalo neno. Pi mitiyogo yomo pi yawo kose in gi pi e ot, in gi vifaa mag ot ka inie gi TV moro, inie ga piko ni moro. Kwang'iyo mano gi gik moko duto mang'eny, obro miyo wan to ng'ani yuto ni nyalo chalo kama. Koro kwaseng'e yuto ni kuchalo kamano to wagola tamalo 2.75 kuom yuto ni mane mabro bedo contribution. To ka bed ni be watimo mano to wanwang'o ni in ng'ama ok nyal, onge gimi nyalo chulo, sirikali mabro kawo ting' ma chudo ni. Pogruok mane mantiere kind NHIF kod SHIF? Gigo duto mane ni NHIF okel kone okele SHA. Gimwatimo en nano wamedo kidienje moko mondo bed maber mondo konj japiny. Jo-Kenya mathoth thoro wuok oko kendo manyo thieth e pinje maoko. Yangore ni thieth makamano dhi bedo ka ichwalo e SHIF. Ka daktari mari ondiko ni Victor koro dwaro no dhi otim ni gima kama to gino onge e Kenya ka, thieth maoko no be SHA biro chungi. Ka in registered to be isetimo chudo mamari kalure gi kiwango moketni. Jo-Kenya mane pinje maoko bende ok owe oko. Gibiro yudo thuolo mar ndikre chenro mar SHIF. Watimo chenro gi Ministry of Foreign Affairs, State Department of Diaspora, mondo wandik jowa mani matiye e pinje moko ma moro en kata gi contract mar dweche 6 kutie kod duogo dala ka to nwang' ka pod okumba ne nitie. E kindego jodak ma Kajiado bende okwa mondo wuog oko karomgi mondo gindikre chenro manyien mar SHIF. Rudi na maagizo zaidi kupitia administration ya wafanyakazi wetu wa afya, wale tunaita community health promoters, ili tuhakikishe kila mtu ameweza kufanya ama migrate from insurance to social health authority. Embui mar X
oganda jo Kenya osegolo pachgi ka gikwedo chenro mar SHIF kokalo e hashtag mar Reject SHIF, kendo kinyi ka ukinyi paro manyien medo nyuolore e mbuino. Omi adwana kwa jothurwa wawuog kuom waduto mondo wadhi mondo wandikre. Riwruok mar jotije KOTU kotali kod jagoro margi maduong' Francis Atwoli ogolo duondgi ka gisero chenro mar okumba manyien mar SHIF. Dr. Moth lero ni thuche makaluo thoro bedo malo ka irango tuoche, kendo oganda wa onego wuog oko kendo ndikre chenro manyien ni. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Jodolo ma kanisa mar Anglican oriwore kod jodolo mamoko ma kanise kwedo paro ma chik mageto jugo kanisni osuru. Jadolo maduong' mar Anglican Archbishop Jackson Ole Sapit oseoparo mar chikno ma isiro gi Senator ma Tana River Danson Mugatana, kowacho ni kanisa ni pok okawo pache e wi okang'no. The church has not agreed that it has not been able to manage herself, and that's why we cited we have our constitution. It is enshrined in the constitution that there is freedom of worship in this country, and therefore there was no public participation, that the church was involved in looking at what is in that bill, and our take is that that bill be withdrawn and any discussion need to involve the church. Why don't we regulate ourselves through our formations, which we understand each other theologically and doctrinally, so that it's not the politician to tell us which denomination is doctrinally right because they have no capacity, but we as churches are able to say this church has the right doctrine or a wrong doctrine. Jatend piny Kenya William Ruto ojiwo jotelo mag pinje Afrika obedo kod duol achiel e chwalo daro margi ahinya to korka chenro mag yudo sir koke aguche ma chiwo omenda ne pinje mondo rakre gi midhiero mag lokruok chal ma kor lwasi. Ruto molose romo margi kaka jotelo mag Afrika marango weche mag rakruok midhiero ma chal ma kor lwasi kelo. Owacho ni Afrika nyaka ket liet maneno ni omed gi omenda ma ichiwo ne siro chenro makamago. Romo ne gibago tenge mar romo ka okelo kanyakla jotelo e riwruog piny mangima UN e boma ma New York. African Union, I would also like to recognize the presence of the African Union's Assembly. CAOS was established by the AU. Mandate is to spearhead, to share this opening statement. Last year, global investment in energy transition reached a record 1.8 trillion, a 17% increase from 2022. However, Africa attracted less than 3% of this spending, accounting only for 0.6%. That is only 2.7 gigawatts of the 473 gigawatts of new global renewable energy capacity last year. The pledge of $792 million to the Loss and Damage Fund at the 28th Conference of the Parties in Dubai are like a drop in the ocean compared to the magnitude of the resources required to address loss and damage annually in Africa alone. Coupled with this alarming situation, Kwara mogili pot motin record weche mag neno ni ikedo kod lokruok ma chal ma kor lwasi okagodo yo mokwongo, kata kamano kikiri mabor pod wantiere kod mathoth moikoni chenro mar Oimore. Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Yes, I'm
Mondo yud wenda mar Nyasaye majalimbe kaka sikiza tune mari *860 *419 hash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya ofa za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine, una save 1,300. Hii ni deal moto na haitalast. Piga *487*5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua materials zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mall e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka pinye oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kana state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tediro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore sa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Machiegni kendo jopiny mana nigi mirima magero chelo gi kite monego rawera moro ma ikeni e diere magi chichgo ni osebedo kanyayo kuo mar apiko e chiro manyangweso e kar chung'od bura mar Angwe County ma Homa Bay. Rawera no moyangi nyinge ni Ibrahim Onyango ne jopiny ochelo gi kite ma onego ka gitude gi kuo mar apiko moro mane wuon gi ochungo e chiro manyangweso. Jatend nanga e alworano Kenneth Odero osiemo jopiny e wi tim mar kawo chike lwetgi ni ginego jogo ma gichichgo kar terogi e lwet obila mondo mitim nonro. Sama gini timore oyudo ka luoko gari for 2 hours nyiena ni buta ka an buta kendo aneno ka chalo ng'at moma spy gimoro to nyis obiro to nyisowa the same number plate mane bwana ni oyud ka riembo e mar bwana manolalni to ko wachako bedo piny wago mbaka to oluongo jo county council mamoko reinforcement bwana man go pingo mondo bi mondo wadhi ka kwa mako nyieno to nyieno konenowa kwago mbaka gi achiel kuom jakanti council no ba piko ne no lal tich adek to ng'eyo maber ni mayo jal mano kwala piko ne to nyiecho wuoge ng'wech to ka piko machielo ringo go tambe nikech aluoko gari akawo gari ema ringa lao gigo apiko yudo tek to kiseyude to ng'ato biro kawe yo marais koro an kaka japiko ok ajapiko to kaka japiko takwayo ni ewi jok te ji duto te mosekwala piko gi unng'i kaka utimowa mondo mi wayuda pikowa nikech mage kuonde mag konyruokwa. Jakuo moro obiro kendo otemo kwalo achiel kuom pikipiki mag ji ka koro bing ni onene kasto mob omake koro bing ni kawuono en chieng' chiro mob omake mogoye monege ji ang'eny wagocho ne askeche to gikawo muda mang'eny kapok gibiro kendo koro mano otamowa kaka inyal geng' ngimane.
Ka wadhi nyime en ni riwruoge moko mag piny owacho mochung' ne rito alwora komakore gi migawo mar alwora e kaunti ma Homa Bay ochako chenro mar ndalo 2 mag geto pith yien tiel 10,000 e bungu ma Kodera. Riwruok mar Seth Ogelo Foundation ka osir kod Miti Maisha ne ochako chenro ma bende osir kod piny owacho e kaunti ma Homa Bay gi lek mane ni bunguno odok e chal mare mag higni machon. Ali Abich nigi ler. Bungu ma Kodera ma yudore ka chud bura ma Kasipul en achiel kuom bunge manitie kaunti ma Homa Bay ma sirkal oyango kendo bende en achiel kuom kuonde ma yoyo koth e kaunti ni. Kata kamano ywak osebedo kaluwore kod tim ma jopiny moko nigo mar tong'o yien aoya e bunge ni kendo osemiyo kwand yien odok piny mokalo e bungu ni. Ma emomiyo riwruoge mopogore moko mag piny owacho ma osebedo ka kedo ni alwora ka otelnegi kod Seth Ogelo Foundation kod migawo mar alwora e kaunti ni ne ochako chenro mar ndalo 2 mar pith yien e bungu ni. Forest onge mokwongo nikech oseng'ade matindo dong' mana puothe kendo le ok inyal yudo e forest. To ma iyudo ka nikech kelonwa tabu mang'eny. Sani iyudo kata ka the pattern mar koth ok en kaka chon. Ok inyal ng'ata ng'eyo ni ipitho karang'o tidhi kayo chambi karang'o nikech change mar environment. Koro kawuono ne wan gi chenro mar pidho yien mondo mi waduok kata watem mondo mi waket kuma nosebedo ong'ad yien piny mondo odogi e wang'e. Chenro no mar ndalo 2 mar pith yien e bunge ma Kodera geto pith mar yien tielo gana 10 e bungu ni kaka achiel kuom chenro ma gin go maduogo bungu ni e wang'e. Koro first phase ne wan gi target ni mondo wapidh yien 10,000. To wan gi phases kendo mabiro timo ndalo mabiro mondo mi wan target wa mondo mi mawadwa ni wapidhe Kodera kende and at least 1 million. Koro wadwaro ji mondo ng'ewa mondo kwa bet pamoja to wanyalo pidho to yien gi onge ng'at momiwa pesa. As members we contribute because that is our social responsibility. Jatend migawo mar alwora sirkand kaunti ma Homa Bay Joash Alo wacho ni gitiyo kanyakla kod migepe mamoko mar neno ni bungu ma Kodera oriti kane ogolo siem ne jopiny ma osebedo ka tong'o yien aoya e bungu ni. E kinde ni wan gi chandruok maduong' e piny mangima miluongo ni climate change kata lokruok marach mar kor lwasi kendo en gima koch mosemiyo wabedo kod pek e yore mag liet kaachiel kod nembewa bende tuo to samoro bende giyienyo to wan kod tuoche bende mang'eny makoro biro nyaka kuonde mane malaria ok bedie. To e kinde makoro wantiene koro nyaka wachiew kendo wane giminyalo tim. Omiyo yien ok wapidh Kodera kende, wapidho yien nyacha wapidho yien god Nyango Forest. Ka komiti mar jogweng' marango dongruok mar bungu ni ne okone gibiro tiyo kanyakla mane ni yiende mane opidhi orite yo mowinjore. King'iyo loka chande en yiende ma indigenous. Ma indigenous go be watamore ok ng'adi. To bende waketo education kaka sani donge. Ne kuyie turiti yien nikech kiny nyathini kata nyathini biro konyore. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Wadonjo Migori omenda moket tenge ne chenro mag gedo kod lokruok ma kor lwasi e kaunti ma Migori medore kuwuok shillings $279 iko omenda mar 2022 2023 nyaka omenda maromo shillings $1.3 iko omenda mar 2023 2024 kaluwore kod report ma ogol kod riwruok mar Devolution for Climate Change Adaptation Program. Thoth omendani kata kamano chiw kod riwruoge ma ok mag piny owacho masiro chenro mar kedo kod lokruok machal ma kor lwasi. Jo Juma miolera. Kedo kod lokruok ma kor lwasi en twak madhi nyime e piny mangima. Piny Kenya kaachiel kod kaunti ma Migori. Okenge mopogore opogore ma oting'o pidho yiende, keto omenda tenge mar kedo kod lokruok ma kor lwasi, keto chike makare, gin moko kuom okenge ma kaunti ma Migori oseketo mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. E higa mar 2021 kaunti ma Migori ne oloso chike 3 madongo makonyo e kedo kod lokruok mar kor lwasi ma oting'o manyo ma kedo kod lokruok mar kor lwasi ma idendo kaka Climate Change Act 2021, chik mang'iyo kaka omenda ma itiyo godo e kedo kod lokruok mar kor lwasi kod ikete tim ma ong'ere kaka Climate Fund Act 2021. Penjo maduong' en ni bende chike oseketie tim to bende kaunti ma Migori osego okang' makare mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Iko omenda mar 2022 2023
Migori County nokoketo pesa maber ahinya ne weche mag lokruok mar chama kor lwasi. Ne giketo maromo $279 ne yore mag lokruok mag kor lwasi ma noken gima ber ahinya kaluwore gi pesa manodhi e yore mag dongruok miluongo ni development budget ma an 3.5 billion. Climate Change Fund Act wacho ni at least 2% of the annual budget should be allocated to climate change related actions. So we have seen a lot of improvement towards that direction, which is good. Mike Joseph Meteorogno mar Devolution for Climate Change Adaptation Program mane wuoyo e kind romo mane okelo migepe mopogore opogore ne owacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori osetemo kata kamano pod nitie mathoth mapok gitimo. Climate Change Act nokale higa mar 2021. Wan gigni adek down the line. Down the line Migori County poko otengo pesa. Magiwacho ni maa en ma 2%, and that one is a challenge. Kalwe ko chik mangi weche go mag lokruok mar kor lwasi maong'ere kaka Climate Change Act 2021 mar kaunti ma Migori, migepe duto mag kaunti maromo 10 onego bedi kod chenro mag kedo kod lokruok mar kor lwasi. Kata kamano, lipot mogol kod ruogno mar Devolution for Climate Change Adaptation Program yango ni thoth migepegi pok oketo ma itim. Education, Department mag Gender, Department mar Land and Physical Planning. Inwango ni kan watim analysis mar wanwango ni departments go te. Gin in terms of climate change mainstreaming negi score 0. Lipot ni bende yango ni apramal maduong' mag omenda ma itiyo godo e kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori osebedi ka chiwo korego mok mago mag piny owacho kamano moket kod piny owacho to pod tin mokalo. Migori County is focused mostly on the donor fundings. Koro en gima rach ahinya ka chieng' ma donor fundings oweyo. To waneno ni as a county ok wadhi maber ahinya kendo mane momiyo county owinjo beno pull up their socks. Pesa ma development partner okelo mondo ti godo. Pesa no wadwa neno lerne maber, nen pesa di activities mage mano tim go. Dwaro bende nitiere mondo koro piny owacho koro nywan pacho ganda duto e kedo kod lokruok mag kor lwasi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Odhi kaunti ma Siaya, bod ma munisipal ma Bondo ogolo ng'ur ewi wach mar taka ma iwito aoyaye e boma ma Bondo gi alworane. Ten munisipal no ywak ni chido mar boma ma Bondo okel gi tim mar wito taka kuonde moko winjore ma itimo gi jodak e boma no. Yangore ni weg udi manie boma ma Bondo ni kod tim mar choko taka bang'e to gipukogi e genga paya. Wayudo ni ng'eny landlords kada jomo dak estates ma oko go gionge gi kuonde malong'o ma gipuke yugi ma gi designate. Koro ng'eny gi nwayudo complaint mang'eny ahinya e Buraka. Gik moko kaka sanitary towels kata mana pampers gido ni landlords gi boyo e gunde gutieno to giwite bath ndara. Mokwongo ma en illegal dumping. Koro wan gi chenro maber wadwa luongo landlords gi duto te wabed kod gi bura wadwa winjore kodgi kaka wanyalo tiyo. Wadwa ni mondo wakonyre mondo yugi duto mawuok kata estates gi wayud kaka gibedo channeled mondo gichop kama onego gidhie dumping site. Wakwayo jo Bondo e yono makende. Municipality no biro ne wan wawegi to en gima pod nyathi gima wendo e kindwa. Omiyo akwayo ni ng'ato ka ng'ato mantiere e Bondo wadwa ni ubed ambassador mar municipality. Omiyo jo weg chiayo mawuotho Bondo helu ewa kelonu kwayo makende ni ka uyie to ung'iye kaka unyarito chiayo mondo kik giwuoth sate Bondo sana gotieno. Nyakora mogi ochopo kinde makoro madonjo e sigana mar gin kanye mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar gin kanye kawuono wamenyo ni manen ruoth machon mabendo ngere ni Senior Chief Charles Alego Olewe. Charles Olewe nong'ere kuom tudruok mare kod jatend Kenya machon manosendo Daniel Moi. Chief Olewe ne okedo kod njore mag kuo mag jamni math ma ok opuodhi kod ni skunde oger e location mare kaka yor siro somo. Jata cheno ni Walter Nyambaga
Koro miyo sigand Charles Alego Olewe, Senior Chief. Wanie limbe mapoe gweng' makanye bwop e kar chung' od bura magem, kendo jal ma warado godo en Senior Chief Charles Alego Olewe. Chief miyowa mbaka ka wachako mana kod kaka ne oyalo buche makeny, kendo miyowa ranyisi kod Senior Chief Onunga Janyalenda. Mbakane imiyowa e nyamburko ka wachomo dalane. Kendo ndiko barua kanyisa ni gima nyikwayo nyako ne yudo mako ko ayudo barua mabendo o confirm no yudo nyako no to you are supposed to also follow you up. Bwana ngano wagi cheki sumu abo didala kumwadhiani bukelo chiege dala. Ere kaka ne tudruok ku kod jaduong' Moi? Eni tie udala mo kamlone regional loje. Eni wakadho dala gi kai. That was permanent secretary in the office of the president. Okay. To and chief mare to ngiyo Moi. Koro no uwe Moi makana gik mo acho. Koro I'm very close to Moi because of him and as my position as a senior chief. Moi no wacho yes. So Moi koni akiti elwet engineer. Utongolo na logo tongolo engineer mandara. Utongolo was told you come and or inspect ndara ni mondo make na no bedo opened. Na ndalo kai podi na bunge kama wote. Masama ni pa ndara ni. Giteko mara makaka senior chief. Tingi odak dala naka. Okay. To paunda ni sonindoka. Nikichoto nglosa order no na mo pa immediately. Seche mage mane Chief Moi jago e sim. Cases mag Moi manogo e sim ahinya ni jok maluongo ni important modwa ngiyo the information of the area. Ne ginyo bedo gimoro sa par ga chelo tieno or gimoro sa kapiny pokoru. Paga chelo kinyi. Chelo kinyi. Tiseyudo sim aten gin gik midwa iwacho ma piny karuto gin gik manie out ni magi kaka piny charo. Sayudo intelligence. Sayudo intelligence. To in most cases ok ne wawuok gi Moi all the frequently. Achake mlango tadhi kuma San Chief. Adwara San Chief. Mlango is ordered by evening. A San Chief osenwango bad things motimre area mari evening. To a San Chief in the morning mia all information. Motimre nyako kinyi no ba chok. Okay. Ba meri gima bro di chieng. Yes. Kachopo sa auchiel. I give all my information to Dio. Dio gimoro sa auchiel momosero magano okaw maga by sa pargario. Dio semio DC. Mabendo bene DC made by sa pargario ko pogo chuputieno. Dio say inform the president what is the area. Anyalo rangi detail makoro konka gimondo semie kande kata mashapa. Yes. Maloyo ma mondo sewinjete. Senior Chief niere kaka inyalo pare kor gweng' kaendi. He was a fluent speaker, a national orator. Okay. Otiyo maber nyaka seche mag retirement. Pani gi kata moketho gi kata mokwalo. Otiyo maber, otiyo jogo maber. Okay. So he's one of the people ma inya siema jok mosetiyo successful mobedo yudo gi kwe. Iwacho ni kinde moko mane nigi kuo moko mag jamni kata rustling no deal godo adwa tenga. Weche mag kuo mag dhok no tieko. Kata kuo mag dhok ng'eny kama kana sai. Mago no dhi bo ketho kabisa bo gore gi ji. Otiyo maber. Otiyo maber. Kata weche mag ginyani andiwo be katinie kabisa. Okay. Wadonje dala Senior Chief Charles Alego Olewe kendo wayudo rwak manimba kambaka to pod wadhi ogodo nyime e dalane okonwa ni en ruoth majadoho. I had 4 wives. The 2 wives were, this one is dead, that one is dead. My Ngima. Primary chako kanye. I didn't attend standard 1. I just start learning in standard 2. When I was at home, I was just learning from my brothers also mana from kuro kana di report wagwir primary. Adi chako standard 1. To kana video interview. Omia test majo class achiel. Monda chak class areo. Monda chak class achiel. To gifano mia na kadho pip. Bokoni my mother standard 1. So I was put standard 2 straight away. Wagwir kanyero. Kuro akana an bright no. Asoma nyaka class abreo. Akacho class abreo to jineti mupenje class abreo kanyo.
tata ne klas auchiel to kane wadhi kodo ko nimiyo ji ndek namba out of jok mane ne klas abiriyo go I become number 17 among 50 people umera maduong nitie Kisumu Kikomi to kano inie no ole koro kendo kwere timo penj na gi jo klas abiriyo masani to poko jo klas abiriyo to mena no jam kawacho ni ole kuno somo standard 1 kendo koro sani igole kore kwene klas auchiel kendo dhi timo penj klas abiriyo mano gidwa interfere gi somo nyathino I cannot allow mondo mano timre he forced me to take me away from the Wagwe primary school to Kisumu Lake Primary. Koro kasi tiko Kisumu Boys masetimo form 4 pase kado. Koro okadhi Nairobi, radhi kumenyo. Kadhi Nairobi koro keta ni an kora ni supervisor mar that factory mane lose iluongo ni Kenya Casting mane ni house of manji kapo ni sechupo Nairobi. Nek mag house of manji. Ere kaka ni yudo lemo mar chief ni ango? Koro ne nitie dwa mondo ndik chief e dalaka. To giwacho ni ng'at manyalo timo chief maber en Miss Olewe. Wadwa request kunyalo resign Kenya Casting. To mondo dhiango odhi otinwa chief dala. Koro ng'eni gibiro gi request e Kenya Casting. To mano kaka na yude, barua mano ndiko mane spondiko. Mane recommend ago kaka ng'at maber to nyiso DC ndalo go DC lunes game kaluwo ni gitwaye. Mondik ni this is the best administrator to ku kawe to we are the losers at Kenya Casting to want to very lucky. En ang'o mane bedo ni matek kabisa kaka chief? Kwilo koni dhoki wuotho gotieno to mane mane koro nadhi abedo piny ta penjo ni kadwa control this what should I do? Minda dhi akwonga penjo kod dio to dio konu wan nyaka bed vigilant to nyaka bed gi good informers ma trusted to kiseng'e jogo to nyaka ng'e gimiluongo ni patrol jodong gweng' mane an kod gi aboro ta ang'wen was very strong moro ni iluongo ni Ombonya Msungo to giluogo Jango Toyo ne aginga kae ne wasewuok kodgi makoro wadhi kodgi timo waseng'e kamoro to wachopo to wachungi to wapenji gima hamae ing'eyo koto king'eyo kikia to king'eyo ting'eyo to kikwano mriamo nikikwano mriamo bro ayudo we shall put in problem ng'ata manong'e makosa nitie wacho ni chief Oleko biro yiri to kiwacho mistake bo wene ni tirome koro ni mi the truth and the truth alone I to deal gi jogo an as a chief kana aseng'eyo ni mege mang'eny chwaka ndio gi pelere to bina ng'e ni mane their living standard bende yo magikonnego adhi to bedo kode piny ta piny ni kong'o michwako mar pelere sekalo kodwani isechwaka marom nade nasechwaka rom pamae to kakoro sekalo kodware makidhi kota an mabru magwoko gi bichwake ibiro tina kakoro ageng'one ni nyathina ya in makoro konya wuoda in ma dikonya wan un makoro in jatendwa koro kunya nwa thage to wachni takoni sani samwa wuoni dibed kong mang'eny marom nade kata ka en na gi lita 10 kada di to ting'o kelo taneno akun magi maing'onie magi kuto dibed pesa di nyalo bedo pesa mae akone na adwa bitha last chance muka ma kitu katimo ni to kitimo gima wacho ni tibiro konyri kongo gi dhi us te ami jumba ariyo kare kare nyawo juma chie tamera juma mara ariyo takoni us gi te tabodu ka the third week tayuni gi onge to pesa mi uso tayudi tabiro nyisi giwonde tim gi pesa go kadok e kongo Truth ang'o miwinjo kimoro gode chunyi ni time koro gweng' kendi ma jopiny pod puoyi godo? One nayudo ka area ni onge yore mabeyo majiwuothe. I made this area possible by make some access. Masin chachiel mane anya gundu manu utonglo wuotho kae. Binyaka Simbe binyaka Asai. Man was my pride. Sikunde ne tin mag primary. Now make so many primary from about 3 primary to 7 primary in the area. There was no secondary in the area. I'm the one who introduced secondary, only secondary. That was initiated because of me. Here, Nyapido secondary. We initiated me. Here, Wagwe secondary. Jokroboga Juang ne wagomba kaka kod chief kata senior chief Olewe. Olewe ni wacho ni nitie gik mang'eny manotime kor gweng' kaendi. To mamit ni nyaka sani pod minode nitiere kaendi. Wado mana bilo mpaka gi minode matin kaendi. Merwa nyingi ng'a to in nyar kanye? Nyinga Clarissa Chieng' Alego, tan Nyasirembe. Ang'o minyalo pako godo wuon paru? Mokwongo
gima nyalo wacho ne ni ng'ama riere to kata kidwaro advice onyalo biro konyi gi paro. Ndalo moko ntiere okenge moko kata nonyalo ng'ado wach ma seche moko ji ne ok par to ka chief osewacho mano en kamano endo kaka un minute ne ung'enyere kaka na chief tayo u notayowa maber nonyalo riwo wiji aito nong'iyo kaka ji dak. Welo mane donjo dala kaendi ne thoth to un kaka koro minute ne ting' mane untiere godo kane gidonjo ne warwakogi kata koonge tirwake maber iwuoyo kode maber tipenje gima odwaro aito nyalo wenyi report ma odwaro ka chief onge. Mani chief nyaka ne pok chiaye ne jotelo ni endi imbe poko ne ji rombe moko inyiewo to moko bende ikawo ipoko ne gichamo to gimigo gweth to bende rwako wendi. Nyakora Moge erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga wuod Kowero. Thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mano kori budho budong war gi Joseph Pepekale. Machiegni mesa mar ohala jatend migawo mar teko kod modhi e pacho ka Opiyo Wandayi okwedo rumbi ni ng'ikruok mane otimore alap ndeke ma Jomo Kenyatta e okinyi ma kawuono ne en kaluwore gi nok mar ndege midendo ni jet fuel. Wandayi mane loso Mombasa koni chochni mane obedo en ni kaluwore gi ng'ikruok mane obedo achiel kuom masinde magoyo mo kaka jafwambo mar Mombasa George Aoko leronwa. Jatend migawo mar modhi kod teko e pacho ka Opiyo Wandayi ne ochako wuodhe mar ndalo ariyo e kaunti ma Mombasa mar timo limbe e bede migepe motayo. Kane oloso e kituo mar kano modhi mar Kenya Petroleum Refineries Limited e Changamwe, jatelo no ne oseo jogo matudo ng'ikruok mane otimore e alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta e okinyi ma kawuono gi wach nok mar mo. There has been no shortage whatsoever of not just jet fuel but all kinds of fuel in the country. And we don't foresee any shortage in the foreseeable future. Under the G2G arrangement, a lot of very, very elaborate mechanisms have been put in place to ensure that we have a steady supply of fuel in the country for the country's own use and for the use by the region. Midhiero moko ni ne nitiere en kaluwore gi ng'ikruok mane obedo ne moko kuom masinde mitiyo godo e goyo mo ne ndeke. There was just a small incident early this morning, and that had nothing to do with shortage of fuel. It had just something to do with a hitch in the pumping system of the jet fuel. And that was resolved swiftly, and it was resolved, and the flights resumed. Komachielo, ochiwo siem ne moko kuom jogo mikoni oyako lop kambi Kenya Pipeline, kolero ni okang' makamano keto ngimagi e kind Akuru Gasumbi. Continued occupation of that land by the people creates two problems, very, very serious problems. One, it endangers the lives of those people. Second problem is that if something untoward were to happen from the dwellings or from the residences, that would occasion damage to the facility, we would incur terrible loss as a country. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kembere go sukari ma ji giwegi koro ok biene gi pimo pek mar niang' kaka yande gitimo kaluwore gi chike manyien ma kaponi opwodhi to dwaro ni kambi ka kambi obed gi rapimne. Chenro ma bende kaluwore gi chik manyienno ibiro tagi jalony moyiedhi maonge tudruok moro amora gi weg kembe sukari kata jopur. Ka gitwak e kinde romo mar somo pach jokanye sekta mar sukari ewi chike manyien mochwal gi migawo mar pur e chenro motele gi duol mar Agricultural Food Authority AFA, thoth jopur orwako parogo ka giwacho ni nyocha giyudo lal kokalo e rapim mag kembe ji giwegi kendo nyiso geno mar chier mar sekta no ponono ni parogo ibiro puodhi kaka chik. Kata kamano, jakom mar AFA Samuel Ong'ou olero ni dwaro pod nitie mar tiego jopur ewi dwaro mag paro mag chikego kamoting'o weche sucrose, weche bagas e kind mamoko koyango ni gibiro tiyo machiegni gi ute fwambo mar kor gwenge kaachiel kod yore mag neno ni oriw pach ji duto. Koro dhi bedo lwet an expert kata kambi mobedo contracted mondo manage cane testing unit. Jo National Assembly ne dwaro ni pes ndara ni odhiye kera, to jo senators dwaro ni pesa ni odhi ang'on e Senate. To wang'e duto te these bodies kaka gitiyo. Wan kaka jopur niang' wadwa ni pesa ni odong' e board
nikech kata sani waonge ndara to pesa nitie mar ndara e counties to onge ndara magiloso. Nikech japur oseng'ado ses higni 15 to onge gima waseneno. Chudo gi nengo gi sucrose contents manyien ni dhi miyo japur dhi yudo gimiluongo ni molasses, bagas mare kod mal filter. To process ni nyaka kuongo dhi ochakre ni jo sugar research mondo kel mbegu machiek mapiyo piyo. One of the ways ma jopur nyalo biro yudo bonus en twak kesa ne ichulogi bei kolure gi niang' motero to kendo by products gi be koro inyalo chulgi molasses yore, inyalo chulgi bagas to gi mamoko go eko. Wakati ulipigiwa simu ukaambiwa ati umeshinda 50,000, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Mimi ni mkulima, nilikuwa kwa sababu nilifurahia sana. Aya, sawa, shikilia check. Tunakuaga na the Jipangi goodie bag pia. Unaweza nini watu home kulingana na hidro ya Jipangi ushinde na visasa? Nawaambia tu waendelee na kucheza. Hata mimi natamani milioni 1 ama milioni 3. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro, fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Boniface Wasonga, japur marabon mawuok e kaunti wa Migori, jaloch mokwongo matugo ma Jomoshi na Shabiki Aviator jumane. Wasonga lo slings 350 piem na mano chaki juma mokadho. Boniface notiyo kod slings 50 matugo tugono kolo slings 80. Kaluwere nondiko kinde malach kaine Aviator na miye mich ma slings 350 piem no ma imiyo mich jago moriemo ndege nyaka odds mamalo mogik. Shabiki.com nigi omenda mathoth ma iloyo 50 pile ka pile 350 juma ka juma ka omenda miloyo duto ni milion 3. Timbe adhula ma jotugo ma hikgi okoingo 20 dhi nyime gi timo ikruok motelo ne tuke mag AFCON Sekafa qualifiers. Timno osebedo e kambi kendo timo orako gi geno mabiro timo makare e tukego mibiro bago e boma ma Dar es Salaam e piny Tanzania kind tarik 6 nyaka 20 mar dwe mar 10 higani.
Ethan Nwaneri ne oloyo gonde ariyo kendo konyo Arsenal oloyo Bolton gonde 5 kuom 1 e tugo mar League Cup otieno ma nyoro e pap ma Emirates. Nichols. Oh, Arfield with a swing and a miss. It could be dangerous.